Lwedo koso ang'o matimore, Victor? Erokamano. Nitiere quarters mosewacho ni wach mar golo Rigathi Gachagua e ofis en mana mondo sirikal oum wang' jopiny kaluwore gi weche madhi mbele e Kenya ka. Nikech adieri mantie ni weche mane dhi mbele e Kenya ka ne gin weche madongo, ne wawuoyo about Adani, kaka ne Adani dwa kawo airport marwa mar JKIA. To wach mar Adani no ineno ka ne en wach mapek kendo anyalo paro ka nyocha wan e station ka ema nyocha wawacho. Ineno ka ere kaka Adani within one day nyalo bedo ni ose show interest mose deliver barua koa India mobiro ka mosenwang'o reply koa Kenya ka kendo koro dwa kawo airport. Nyisi ang'isa ni sirikal nyocha nigi haraka kabisa. Nyocha gin haraka mondo mi gichok gima ginyalo choko, joma chiemo chieme mondo gius airport no. To kendo kichak ng'iyo wach mar SHA, Social Health Authority, inwang'o ka en wach ma hinyo jo Kenya ahinya nikech sani ji ywak ni system manyien mar thieth ni mawuok e NHIF obiro e SHIF, eh? En ok ober ahinya, oduoko gik moko chien. Inwang'o ka joma nigi tuo mar sukari sani dhi bedo ka tiyo gi pesa ma, omigi pesa matin. Kata kapok wadonjo e wechego mag SHA kaachiel kod SHIF, mano bende wabo bedo kwatwake mana matin. Kata kamano, in korka koro iparo ni adiera adiera gin weche mag temo golo wi jo Kenya e wi wachni mar weche mopogore opogore, wach thicho Gachagua oko. Anyalo ng'iye on both sides. Anyalo ng'iye on both sides. Side mokwongo en ni Gachagua to onego wuogi kaluwore gi gik mantiere. Gik allegations moket kuome nyiso ni onego wuogi. Mano side machielo. Side machielo en ni adieri weche mane nitiere manomakowa kaka jo Kenya sani. Be weche madongo kabisa mane ber ka wadeal go kapok otimore nade. Ok ine ka sama koro wang'iyo weche wach mag Gachagua kaka Kenya ka siasa komako piny to make matek. Kwang'iyo wach mar Gachagua sani chalo gima wi ji osewil. Kata ni nyo wan gi Adani, chalo gima wi ji osewil ni nye wan gi wach mar SHA ni endi. Okay? Koro e quarters moko gin gineno ni wach mar Gachagua ni en mar umo wang' jopiny. To an kaka anene, kaka ng'ama jasiasa, aneno ni nitiere weche ma serious allegations mowach against Gachagua gi. They are too serious to ignore. Nikech ok nyal bedo ni higa 2 in isemedo mwandu ni mokalo kiwango. Ok nyal bedo ni e higa 2 ni in isebedo ni in inyalo mabedo ni represent area achiel mar Masawa. Koro issues go to dongo. Koro jo Kenya onego ikre aika ong'i weche gi te. Sama wang'iyo wach mar Gachagua, kik wiwa wil gi wach mar Adani, kik wiwa wil gi wach mar SHA, kik wiwa wil gi weche te momakowa kaka jo Kenya. Wawe bedo one band. Ni kwachomo kamoro to wachomo chomo wiwa wang' achiel ma wiwa wil gi weche moko. Mano e kaka